laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En gamorna mar bedo kod odiochieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Joma mine, joma wuone, nyithindo nyaka joma dongo. Tiende ni ngima ji duto te. Amor mokalo ni wendo na kendo profesa wa osechopo studio. Obonyiso wa nyinge en wuod kanye, olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni prof penj laktar odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Amosu duto jo Royal Media Services gi Ramogi TV. Amor kuom gwela mondo abi mondo watwagi korka program mar penj laktar. An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, a specialized korka tuoche mag mine miluongo ni obstetrics gi gynecology. Apuonjo mbalariany muzima ma Kisumu mitiege jok masomo laktar to kendo atiyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma ong'ere ahinya kaka Russia. Amor mokalo prof nikech odoko ni dich to ni yeni mondo bibie penj laktar wagoye mbaka. Iwacho na kacha ni lony ahinya e weche mag tuoche joma mine. Kapok wadonje twak ma kawuono, joma mine thoro bedo ga kod chandruoge mang'eny mokalo. To number 1, top of the list thoro ga bedo ang'o professor? Gima thago mine ahinya en korka nyuol. Mako ich be bedo ga. Lakini process mar ting'e bedo ga marach ahinya. Kochake onyalo theko. Ochako gi ng'ok. Appetite olal, hamu mar chiemo. Remo nyalo chwer. Ich nyalo wuok. Bang'e pressure nyalo betie. Tuoche mag infection kaka urinary tract infection. Nitiere kata mag tuoche mag mabiro sama mama pek malaria manyalo kata golo ich. Ka ich osedongo nitiere shida manyalo wuok makoro waluongo ni late pregnancy bleeding. Pod remo nyalo wuok. Nyathi nyalo nindo marach e ich. Placenta nyalo nindo piny. Placenta no bende nyalo pudhore. Mimukre mi remo chwer mi nyathi tho mi min nyathi ng'amoting'o ich bende tho. Pi nyalo wuok kapok ochopo kamonego wuogie. Mago duto nyalo kelo midhiero ahinya ne ng'ama miyo mapek. Seche moko nyathi onindo ariwa. Seche moko nyathi onindo gi katiendene to nego nind gi kawiye. Seche moko nyathi inyuolo kapok ochopo tarige. Kosechakre tarik 28 kanyo inyalo nyathi moro inyuolo kata ka en kata gi dweche 7 machuno ni nyaka tere nursery. Sama mama pek makoro muoch ochakre, muoch seche moko nyalo budho kabisa. Kosebudho ahinya nyathi olie iye kanyo. Mama be ol. Nyathi ka ok oyud kaka igole, ka onge kaka owuogi, od nyathi mufuko nyalo barre. Nyathi nyalo kata tho e iye. Mama nyalo yudo hinyruok korka choke mag korka dhoot ma nyathi onego wuoggo. Ma bang' nyuol no seche moko mama kakni akaka. Onyalo yudo gima waluongo ni bleeding. Remo nyalo wuok mang'eny sama onyuol no. Ka nyathi omoko nyalo kelo tuo mwaluongo ni buche madongo mawuok e kind dag lach to gi yor nyuol to kata gi karka cho. Mabe nyalo kelo ne midhiero kabisa. Kosenyuol ni ka ok orange moloyo ahinya e saa achiel kata seche 2 bang' nyuol kata nyuol mna maber, pod remo nyalo chwer nikech seche moko oyiech e cervix od nyathi kata abambe nyalo kelo chwer ma seche moko nyalo kata nego mama to nyathi to nyuolo ka ngima. Bang' nyuol no bende onyalo bedo gi infections, tuoche mopogore opogre makata tutu koro chwer, kuonde go rame. Onyalo develop moko kata wich
tuo mar wich, mental problem bang' nyuol, post delivery psychosis. Moko wigi richo makata kitemo ni thiedhe kaka daktari molony korgo, chuni ni seche moko nyaka igwel daktari wadu motimo mental health specialist mondo konyi. So korka nyuol ka nigi shida mang'eny. Gynecology, joma ywak madwaro ma nyithindo tamo bende nitiere. Joma growth ni e nyithindo kaka fibroids odongo e mfuko bende nitiere. Jok man gi tuoche miluongo ni sexually transmitted infections mabiro korka ngono bende nitiere mathagogi. Jomoko be nigi kansa. Kansa mar kichaka gi oko, duong' ni ma oko ka nyalo bedo gi kansa. Waluongo ni kansa mar vulva. Then nitie kansa mar vagina. Then nitie kansa mar cervix. Koro kansa mar cervix ni ema lich ahinya. Ai kansa mar mufuko. Mago shida maneno korka tijni. Manyiso ni joma mine nitiere kod chandruoge mang'eny momiyo ber ka wuotho machiegni kod lakteche ahinya molony e weche mag joma mine. Nitiere chandruok ma bende ni female sexual dysfunction, Professor. Ma wanyalo wacho ni en chandruok kata tuo ma wanyalo kete na gi dholo maber, Prof. Chandruok kata midhiero kata tuoche mabiro korka riwruok e kind ng'ama mama to gi ng'ama dichuo. Sami timo ngono, kani ngono no en dholuo. Wanyalo tini sami timo hera. Sami timo hera. Koro kapok achopo mondo awach mano. Dahero chako kama. Health, ngima, to mana ngima maber en ang'o kapok wachopo e midhiero go. WHO en organization mar health mar piny mangima. O define kata wacho ni health en complete physical, mano del, social, kaki relate gi ji e society, to gi mental korka wich. Well-being. To ok en mana ni tuo onge. Kata ng'ol mori onge go. Koro kamano en general definition mar health. Ngima makare. Ngima makare. Area mara mwawuoye sani iluongo ni reproductive health. Obe definition no donja kuore. Reproductive health nitiere koda sexual health. Sexual health odogo medi e area nogo sexual, reproductive health and rights. Ratiro bendo medi. Tiende ni weche mag hera ok en gimoro ma inyalo bedo negi excuse. En ratiro mari. Mondo iyier ng'ama idwaro timo go hera, kaka idwaro, mano en right mari. Sexual health kose encompass mago duto. Onego wang'e into jomage monego bed involved e timo hera. En kind ng'ama mama to gi ng'ama dichuo. Tok gi duto. Nyathi onyuol manyako. Odongo. Opong'. Kochopo gini 13, 14, ochako yudo remo. Ochako dhi malo. Hormones ochako reje dende. Hormones gin chemicals mawuok e remo mamiyo dend ng'ato chiew. Koro ng'eyo ni macha ng'ama dichuo. Wanyalo timo kode kama, hera makama. To okonego chak sechego. Nikech kochako sechego, to chako mohiu, ochako nyachon. Oko yienigi, onyalo mako ich mohiu, onyalo mako yudo kata tuoche ma hera kelo. Onego dongi, ochop higni 18, okadhi.
To ber ahinya ichak timo hera kisechopo higni 20 kadhi nyime kuro. Ma koro dendi be koro setegno. Oikore tiyari. Ma kata kimako ich. Tuo to ok dawach ni nitie higni ma koro dwaro tuo. Kata gin na sexually transmitted. Koro ngono no onego itime atima sechego ma ichop kama koro idwa aeria. Nyaka kama koro ise aeria. Mano haki mari. Mano jok moyienegi. Ma jomoko timo kamano jok matindo to giketho mna chik. Hormones gi ng'em na kaka igayogi kapod itin. Hera, that act mar timo hera okadhe phases moko. Nyaka ibed gi gombo, desire. Be nitie excitement. Gombo, mor mar timo hera. Mor mar timo hera. Kata dendi nyaka chiew. Ek in excited. Bang' mano, sama in ng'ama dichuo, in gi ng'ama miyo. Chopo kama itimo gino, tichopo kamoro makoro waluongo ni plateau. Plateau. Isa neno got miluongo ni gode nopogore kani somo geography. Plateau en kama koro dhi kama. Kaka Nyakawa wan gi plateau. Oh. Ai bang' mano, sami timo hera no. Chopo kama plateau kaya ngatimore prof. Plateau kaeni en kama ing'eni dholuo seche moko. En kama koro i-perform. Kai chopo climax kama waluongo ni orgasm. Mano en mit. Ma koro iwinjo mogik. Ai koro resolution. Kama koro tich orumo. Koro inie break. Koro iyueyo. I-relax. Yeah. Ka in mungwana, ti iketo kata kahawa moro, kata mango mo miacha, koro ikelo mondo, ng'ato mondo omadhi. Ka in mungwana. Ka un wangwana. Yeah. Koro waka prof ni bire okange stages. Obire okange stages go. Mana adonjo kar performance itself. Koro adwa bi mondo koro anyisu ni sexual dysfunction in general en ang'o. Midhiero mabiro ni joma miyo kata gi joma chuo sama ginie kitendo mar hera. To kawuono mana midhiero go mana makor joma mine. Midhiero mabiro ni joma mine sama ginie kitendo chando kata gitimo hera. Jomoko pogo gi ang'wen. To nitiere auchiel ma very important. Number 1 en desire, gombo. Nyaka igombi. Ka ok igombo be onge gima biro timore. Arousal, lokare. Nyaka dendi chiew. Nyaka dendi chiew. Bang' arousal no, lubrication. Nyaka wetness moro bedie. Ok idwa rough riding. Koro kia kanyo, ichopo kamiluongo ni problems mamine bedogo. Nikech ka koro in itwa atwoya, kata koro itemo titwa atwoya, lubrication no nyaka bedie, eka performance bro bedo mayom. Eka safari dhi maber. Koro, kia kanyo, onego bed ni koro, plateau ma wachacha, koro ichopo kamiluongo ni orgasm. Mit ma wachacha. Jomoko ok winje. Ai bang' mano, onego koro ichopi stage miluongo ni satisfaction. Donga ichiemo ga. To chiemo mit. To ok ber ka koro idhi logo kiyieng'. Ise chiemo mit. Koro I feel ni insatisfied. Donga seche moko ji chiemo to gitieko to ok iyieng'. Koro satisfaction bende yudo ni jok mamine ok winj satisfaction gi jok magiriworego korka hera. Mano namba 5. Namba 6, manyalo bedo mogik to ok chuth. Rem. Rem mabiro
sama utimo hera. Rem ma en lit. Lit. Yeah. Rem ni nyalo biro sama kor ka ng'ama dichuo chako ni kosedhi e diere or kosedhi matut sana mwaluongo ni deep penetration. Kor kiwinjo ka madam chako ywak lit, kanya winjo malit. Koro kwadok korka desire. Prof hapa ni wamake maka kanyo. Okay. Mondo waduog wachake gi desire ka. En page laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo weche gi nyakwara Ramogi Ajwang'. Gino kena ni en kamano en okang'. To dysfunction tiende ni gini ok timre kaka onego bed otimore ahinya kuom joma mine. Kanyi kamba wago mbaka gi Professor Omiyo. Kik idhi mabor kik isudi. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushovelia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Oya sister. Ni aje? Kama nikuchapie, kama nikupe ujanja. Nipeleke na rada bro. Unaona ukitaka kudate mwanaume. Uko single wewe? Niko single mbaya. Nipeleke na rada. Angalia timu mtu ana support. Why? For example, mtu wa Manchester United. Usidate huo chali. Huo ni mtu wa past glory. Huo sasa nikukudishia kama vile kulikuaga. Mimi town ilikuwa inanijua. Unapenda kutuingia brother. Kwenda toka hapa. Hadi ndo lipiga. Toka hapa. Dial *811*344# to get mtu wa past glory. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo female sexual dysfunction. Tiende ni en gimonego beni timore mondo mi weche mag hera odhi maber kuom joma mine, to thothne joma mine ok bed kod weche gigi ok timre kit ngimagi e yo makare. Kuom ranyisi, profesa wacho ni chopo kamoro malit bede, litno wanyalo wacho ni en dysfunction. Prof bro nyisowa ni en ang'o? Desire kata gombo bede, dwaro bede, kachiel kod lubrication. Profesa no wacho nwa kanyo. Profesa koro wachako kar desire, kuma ne wakawe. Desire. Nitie gima onego be nase wacho to anyalo wacho. Shida gi duto. Problems mawuok gi. Ng'eny gi joman kod gi mine ok dwar kony. En siri. Ginyalo bet kod gi higni mang'eny. Ma ok gidhi na osiptal, to onge ng'ama gipenji seche moko kata gin jariyo. Ok gidwa kata wacho dhako gi dichuo. En siri nikech kaka ne wabedo brought up. Ni weche mag sex en tabu. Ok wuoye. To konyiso ni shida onge. Gombo. Ng'enyne obiro ni joma mine machiegni aeria kata mose aeria. Matimre nikech hormones mamiyo chunyi gombo. The feel good hormones.
dopamine, estrogens, estradiol, oxytocin, gimokogo koro dok chien. Koro yudo ka dwaro mari, libido mari dok piny. Seche go bende nitie tuoche mang'eny mathagi kaluwore gi higni. Inyalo bedo gi tuo mar heart, adundo. Inyalo bedo gi tuo mar sukari. Inyalo bedo gi high blood pressure. Inyalo kata bedo gi arthritis, mago common. Kwawere gi hormones, mago be gik manyalo kele. Nyalo bedo koda relationship difficulties, ma ok inyal gombo ng'ama ungo gi lweny. Utungni. Kata en jaodi, kata en osiepni, to uonge hera. To koro kuonge hera tidwa nutim hera, to ok uherre. Mano is a dysfunction. Korka gombo. Desire ok nyal beti. Ng'ama onego utim go hera no, ok oromo wang'i. Nitie gik malombo ji. Ok oberni. Yeah. Wang. Ing'e ni wang'e maneno ga. Kata joma chuo rango wang'e njiri. Nitie kuonde ma ka chuo rango kuom dhako ng'ama miyo. To nitie kuonde ma ka joma miyo rango kuom joma chuo. To miye mor. Miye gombi. Awinjo ga ni joma mine ok ake kata en adier. Ni dichuo marabora. Maragama. Motima goge. Man gi bade biceps. Ni mago ni miyo nyiri gombi. Ich jabe ande wacho ga chon. Tiyo ka winj ka ich koliero. To gigom. Tinde ich seche moko en aina ich. Niwega ni kori meu ni in gi ich. Kai. Koro onge kaka ng'ama miyo. Gombi. Ang'o gombi. Ka iti rarachane. Kata wacha ni okiberne. Kor ka jithindo mapod tindo manyiri. Gombo gi ng'eny. Gombo ni ok thag gi ahinya. Nikech hormones gi pod ringo. Usiepe be ginyalo dwaro kata koyudo konyango rachne to ringo komondi. Gi hunt. Gin jodwar. To gibe ginyalo bedo gi dysfunction. Ok mar gombo dok chien. Gombo gi seche moko nyalo dhi malo saidi. To gin gi dysfunction. Mano dysfunction. Chiemo dongi ne gichiem kawaida. Kako rin jawuoro. Mano dysfunction. Mano dysfunction. Koro inyalo yudo ka nitie nyiri mapod dongo kata mon matindo. En ohera love no so much. Man uncontrollable. Seche moko waluonge ni sexual addiction. Okorom. Mano bende shida. Mano be dysfunction. En dysfunction. Kuru ang'eni aspects gi. Physical, social, psychological, and then tuoche ma medical. Ma affect ng'ato. Seche moko gi overlap. Ok dange wache ni ma boundary. Koro makende. Seche moko giluore. Lubrication. Mondo kaka ase hint cha. Mondo wach mar hera odhi maber. Ng'ama miyo nyaka bed mayom. Nyaka bed lubricated. Koro inyalo yudo ka nitiere joma mine moko ma en gi shida no. Mar tuone. Mar otuo. Tuo gi ang'o makelo prof? Nitiere hormones bende. Tuo ng'eny ahinya kuom mine madongo. Kaluwore gi hormones modok chien cha. Nyiri mapod tindo korka tuo ni to ok thag gi ahinya. En seche moko nyalo bedo lubricated kata kochakre mor arousal cha. Koro ki perform en osebedo moko bedo wet chon mabe ok thagi. Lubrication ka bende dwaro ni mondo fantasies monego bedie. Nikech ka koro ini beta gi jaherani to onge kata mana mulruok moro. Ya? Mano be ok en recommended. To kata ki mule, ini ng'eno ne gimule, to en ok respond. En oneno ka gimi hinye, tiyudo ka en wet. Koro mano bende nyalo kelo problem ni joma mine, mang'ani koro ini perform, to an dry, ta hinyora. Koro after that lubrication, the fourth one e orgasm manende wase wuoye cha.
ni orgasm ber ka ubende psychologically un together kata rem no onge ne uchako gik moko kaka no chakre cha dhia maber Gi foreplay ka. makata koro rembe onge ngama feel kuchope orgasm maximum enjoyment, the sweetness for that love making. Monego feel both of you. To seche moko ngato feel earlier. To ngato feel later. Or not at all. Nitie joma complain ato orgasm no okane. Okane. Anya joma mine. Joma mine. Yeah. Joma to seche moko gibedo satisfied kata yuak. Mama no be wrong. Yeah. Ae bang mano satisfaction ma wachacha. Unegi feel after the performance insatisfied. Kuro re ma wachacha. Satisfaction no niso uchi omedo koda hera. Omedo bonding. Yeah. Chiemo michamo ti feel ni kori yieng. Dichuo yieng ngama dhako bo yieng. Umor. Hera medre. To ka ngato feel ni otimni aro deal. Ni en pokoromo. To mano bende hera mane uloso no bende onge tiende. Koro korka rem. Ang'o manyalo kelo rem? Nyalo bedo dryness mani wachacha. Dryness na chiel kumgi moloyo sana mine madongo. Premenopause, postmenopause. Sama koro ichiegni aeria katise aeria. Dryness nikech hormones. Odok chien. Dryness nikech kata mna njia mar performance ni obende tinde odwa dire. To kendo tuo. To seche moko in koda gi tuoche mag arthritis. Iwi kata hot flashes mag menopause. Kori bro yudo ni rem nyalo biro. Inyalo bedo gi vidonda. Adhonde. Korka duong' ni kichak mana gi oko. Adhonde nitie kanyo moko mokel gi syphilis. Sexually transmitted. Adhonde nyalo bedo kanyo mokel gi tuoche moko mwaluongo ni chancroid. Chwer kata tutu. Adhonde nyalo bedo kanyo mag infection kaka herpes. Adhola nyalo bedo kanyo ma external genital organs gin kota gi tuo moro kar mar cancer momako labia ma oko gi. Seche moko in kata ngana gi cyst moro kata abscess. Nitie mwaluongo ni Bartholin's abscess. En abscess upong gi tutu to en oko to uremo. Seche moko bare to chako duogo ka ok otere ka laktar moyange maber. Koro magi ka in go. Seche moko yudo kata ni in gi warts, genital warts. Seche moko rem no biro nikech growth moro manie uterus. Waluongo ga ni pedunculated kata prolapse. Enie uterus to omakre gi thol, oliere thol mo biro mo kadho nyaka duong'ni. Koro mano rami. Chwer bedo inyalo ga chwer. Onyalo bedo kata gi infection. Onge kaka ange tim hera. Inyalo bedo kata gi cancer e cervix. Mose landore. Koro kose landore onge kaka di tim hera. Nitie infections moko mose donjo mokadho from vagina up to cervix, modhie od nyathi mfuko, modhie fallopian tubes, modhie ovaries, miseche moko obiro me olandre nyaka iyi. Pelvic inflammatory disease. Joluo ohero luongo ma ni rariw. Asewinjo mang'eny ka nyamrerwa mulogi e kuonde mang'eny gidhi consulte. O gibirwa gidhi e kor gweng'. Jok moko dhi kata medical school. To ka gisemulo ero en rariw ema moni nyuol. To ruma. Remoga. Gibiro ni piny ya osiko rama. Obiro lal. Ochuna ni kata nyaka mwene Panadol. Eko kwe. Ikweya. Okithiedhi. Koro samuriure. Remno. Especially deep penetration. Ok nyalre. Koro yudo ka korka rem ka.
thago mine kabisa seche magitimo yore mag hera. Auchiel mawachogo tako ni okonyal bedo last time gine. So mago theko kabisa. Koro seche ma in gi tuochegi kaka gi present o kata kwa chako ni desire to chunyi onge dogina nani okahero gini okahero ngani chunya ok dwar eka ki present we kata ki dika laktar an chunya ok be gibiro ga ana kwa gimotimo koso family cha shida ma mine ni gago ka gin gi family planning method tema gi laumu namba 1 kata kapo ging'e ni mane sababu ok gipar moko relationship gi ng'ama gin go ni ok giparga tek ahinya mondo giwach ni ato chunya tindo wa nikech wan gi conflict e ot korka uchumi school fees mago bende nyalo golo chuny ng'ato golo kitchen stress nonego nyiew na nanga wuoche oteras uya saloon otimna kama okonyo mama na poko timna loan be thaga mago nyalo golo koro mane kaka gi present seche moko gi present to be oginge the reason arousal bende hormonal factor social factor psychological mental relationship mago duto ni kanyo lubrication geri gibro present ni kamano an tana tuatoya to kaka koni mondo ng'ama miyo bi osethagre ndi kaente na rem maliche mang'eny ne hinyo dhine ka dokta to mabiro ga to lal ko muonyo panadol mano to nyalo dago gi higni chieng' mokete piny koko dhi ka dokta ayudo kata katuo kane en kansa to sechopo kata stage 3 koro magi gik monego itero ga chon rem yot wacho orgasm tek mondo ng'ato wachni base yudo jatuo mobiro mowacho ni ok achop orgasm thothne ji wachoga tindaloni to chon ne ok wachi to be gin jok ma bende enlightened jok ma nigi winjo ma ok ne wich kuot to mano ber malich koro e kaka gi present ka ginyiso these complaints then mondo koro ing'e itim diagnosis ikuongo ibet gi ng'ama nigi shida ipenje history mare history te mar tuo kaka nochakre kaka osethiedhre muda marom nadi ngimane nyaka ne nyuole tuoche mage mosemake inyalo yudo kaka ndalo moko ne en kata gi sexually transmitted infections kata no thiedh syphilis kata no thiedh ang'o tuoche go duto kisetieko that history koro ikawo jatuo to ichako pime koro wawacho ni physical examination nyaka koro ipim jatuo pressure ne ni nadi sukari dende ni nadi remo en go marom nadi adundo ne tiyo nadi to nyiroke mago te inyake kwan idwar mago megine koro kichopo kama koro inyalo exclude kata mna ka koro idwa rango ka duong' ne koni be nyake rangi kata ka dibedi gik moko modongo growth moko kata remo moro machwer kata discharge moro mawuok kata mi rangi mi chaki timne gimwa luongo ni koro pelvic examination or vaginal examination mitimo a special examination manyaka itere mitime under conditions ma infection ok nyal transmit ni jatuo kata jatuo bende ok nyal transmit ni mi rangi nyaka kuro nitie gik mirango go to taya bende nyisi iye kuro kuma ok ne giwang' mane ked kama Prof, yewa makema kakanyo seche makoro inyalo meny nyaka duong' ng'ama miyo ing'eyo ni chandruok nyalo bedo kanye nikech ing'e ni koko nono malong'o mana kaka iwacho nono to moro ok nyal ng'eyo ni to thieth nyalo chalo nade to thieth nyalo kawo thuolo marom nade to seche ma ing'eyo weche mag sexual dysfunction gi ok ang'eyo kinyalo ga thiedhgi kata nitiere moko ma kochopo to iwacho ni ok nyal bedo reversed koso kidieny mar adek no bai nikech kanyo weche mag thieth ema profesa dwa dhiye omiyo kete mana ka.
The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Monitoni nilitoka nyumbani wakalo sianga baba waweche wakalo nyalego waweche Dial *811*275# to get this song. Mokwongo njugu en chiemo kendo en chiemb joma klas gi ni malo matin. Njugu mondo nyag ni maber nyaka obed gi branches mang'eny. Koro ki consult jo agriculture kata jo agrovet to gin gi yedhe mopogore opogore mag miyo farmers ma farmers tiyo godo mamiyo njugu bedo gi bigger branches. Wacho ni gorogoro achiel sani as we speak en siling 800 e chiro. To gunia achiel ting'o gorogoro 40. Amiyo rabea minimum this season nadhi yudo gunde 50 e puothe na gite ma giman mabath alacha. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya, so hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita nani wa kuanguka. Jatend piny Kenya William Ruto kone jo Kenya mondo bed kod horuok kendo rit kinde yiero mabiro duoko pacho jotelo mok ti maber. Gini kane en ok dadhi e sirikandno. Kata ka jogo dwaro sirikal ma barabar, owe jomoko ma ODM madwaro odhi kanyo, to en ochung' motegno kaka nationalist mosebedo. Otherwise bro ketho nyinge. Maling'ling lieko ni sirikal chano chiwo thuolo ne sirikand barua bar ni kweyo liet mar siasa kod telo mokwako Kenya. Joge wadonje bugo around 24. Unfortunately, bugo no makogi mar ji 5 nongo wito ngimagi. Ng'at achiel ne ohinyore kendo pod ni osiptal. Masira mar sianyruok makar kunyo mula marongo Migori nyonego ji 5 ka koro jokuny mula sani nigi luoro e wi lwasi marach mar tich. Machiegni kendo pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Sexual dysfunction. Waseng'iyo kendo Profesa Ome maber mokalo
kuma gigi chako godo kako nego bede yo makare kod kako timore makore nyalo wach ni ok en makare. Idhir daktari bro wuoyo kodi, obro kawo nondi, obong'eyo ni to gimani osechalo nade, kisebedo kitimo hera, isebedo kod tuoche mag nyaye kod weche makamago, mononi mong'i malong'o, kaeto ichako thieth. Okang'eyo ka moko kuomgi bende inyalo thiedhi kata ka nitiere moko mok nyal thiedhi. Wachak gi Desire, Professor. Koseyud ni in gi shida mar desire, to yud ni en most likely hormone kaka na wacho cha. Nitie hormone minyalo miyi mondo replace kaka mine makoro sechopo ni koro dwa aeria. Nitie hormones minyalo miyi pills mag amuonya. Nitiere minyalo chuowi sindano. Nitiere kata creams minyalo miyi miwiro. Manyalo konyi korka arousal. To korka arousal no ginyalo konyi kata korka lubrication kaka ne wacho ni hormones pod nyalo gine kata mna korka excitement. Koro mago inyalo thiedhi gi yiend amuonya, gi sindano kata gi cream mimiyi. O thieth nyalo kendo involve counseling. Hocho. Psychotherapy. Kanitiere conflict more kindu kate marriage, nitie marriage counselors, jok manyalo hocho e marriage. Ng'eny jok manigi shida ni ka ok okendre, ng'eny gi ok hiny biro. Aneno jok manie kata jomosewere kata modak kando, to nego bed ji te madwaro counseling. In fact, wan gi reproductive health counseling hocho kaluwore gi shida mobiro mopogre. Kuchopo marach ahinya, koro nyalo chuno ni koro idwar kata daktari mar akili mar obwongo ma waluongo ni psychiatrist or mental health specialist. Kokadho ma ok wanyal timo. Magi e kaka wanyalo approach desire. Ok kaka wanyalo yiero ni ng'ato osiep. Ok nyal biro e clinic ni anto adwaro uwe machal kama to dayude nade. Ok watiu prescription mag chuo ma chunye di dwar. Nyaka ibed ni mano to koro wa advise kalure gi mbola mari mondo iyier. Oka wacho ni jok mamine onego yier ong'e koda chuo ma jombola. Jok manyalo miyo partner ne bed ni en onyiero. Sechego. Magi bende nyalo medo desire. Koro relationship ka bende dwaro ni mondo losi, yien bende nitiere. Koyud ni for example in gi tuoche makelo rem kaka wacho gi cha. Tok laboratory test osewacho kata ni in gi ulcer malure gi syphilis. Teka kithiedhi syphilis no to ruma. Koyud ni tuo mar diabetes, teka kichako gine mondo bed control. Ka in gi pressure, ka in gi mental problem, mago eka kibiro handle. Kwa yudo for example ni in mama marem biro nikech for example nene in kata ka ni nyuol nene iyiech kuonde moko mino chango ka ok otwang' mobiro mochako dine mikoro duogo matin. Waluongo ni vaginal stenosis. Tiere ka kesi saina go prof. Bedo. Kata ka in ng'ama no bedo gi fistula. To fistula no nyalo kelo adhola no kugine mochako di kar duong'ni ka. Koro itimo ni surgery ma plastic mondo duogi kama ne moyud ni shida. Teka kithiedhe. Koyud ni en abscess moro to bendi thiedhe. Yani kuro thieth luwore gi shida kako yude. Ok wanyal generalize. Prof, mori nyalo pimonwa mana matin ni female sexual dysfunction wang'iyo gi mang'eny kendo kaka amor kaka ikele kendo kaka ipime. Moko biro kotenore kod higni, moko biro kotenore kod tuoche, moko biro kotenore kod paro, mental state. Moko bende biro kotenore kod alwora mineno kata ma idak godo mor ma ng'ato miyi kod weche makamago. Magi duto te mane mathoro ga bedo common. A dysfunction mathoro ga bedo common ma mine mang'eny nitiere godo. En lit kata rem seche mag timo hera, weche mag orgasm mane wachonwa ka mathoth joma mine
ne tinde giwacho yore mag tudruok mag mbui gi ni osedak gi ng'ato kata higni 10 to en pok nochopo orgasm kaka ni wacha ng'enyne gi complain ni rem koro rem ni ayudo ni gimomiyo ng'eny ahinya en ni sexually transmitted infections makelo pelvic inflammatory disease momako laini no ng'eny ma ok gidhi mondo thiedhi koro kelo rem seche ma itimo hera. Korka wacho desire ka to gibiro to ok ging'eny ahinya gibiro to ok ging'eny ahinya to kar dryness to thothne biro kod dryness biro en rem mokwongo en dryness to satisfaction onge ng'ama wacho ni ni ok abed satisfied ing'eni an jomobiro mogine kata mana private clinic na kata mana e public ni jatuo moro book clinic ni ok oyud satisfaction tek gik mayudo ga kako idhi e history taking ni dhi e detail ki interview gi hata hiyo iko koro gibro na yie ni ayie mato ok wach ni en problem iwacho ni hata imano bende nitie mano bende nitiere to dak iwachi tiyudo mana ka en shy nikech kata koso yudo nyathi mine dak go higni 5, 7, 10 odwaro nyathi to ok oyudi to en tabu mondo iwach ni ok inyal nyuol ok gibi mondo investigate gi koro samo biro ni piny iye rame gimoro unju kokuot seche moko growth mar fibroids emosemone nyuol mosedak go to ochwerga to iyudo ka en obiro mene gimoro kuot e iye rem moro bende owinjo to kakori penje isenyuol didi an pok ayudo nyathi nyaka nene isedwaro higni 10 to bisedhi osiptal ni omadho ga yien moko e kor gweng' kanyamrerwa kodhi timulo iye tikoni ni rariw tiweye tangu musemoni bire osiptal mondo watim ni uchunguzi investigate mondo wayudi mondo thiedhi chon to dak ichako ni nyuol be thagi kendo mane mathaga mokongo kendo mathaga malich yani in makori ichune sami interview eno eka kori fwenyo na shida to shida mosebedo go higni mang'eny koro emo miya wacho ni joma biro directly tin to sama ikawo history no ibro yudo ka number 1 seche moko keto mana ni rem during sex koni ne achako wacho ni wach mar sex pod ng'eny ji ok dwa wacho to kata nitie jok ma enlightened sani the majority ok dwa wacho about sexual pain kata mana period pains ok giwachi to en chandruok ma joma mine bedo chandruok kabisa Prof kang'eyo ka nitiere moko minyalo geng' sexual dysfunctions ahinya kuom joma mine ma inyalo geng' kuom ranyisi kaka dryness kaka weche mag hormones ka ng'ato koro bedo maduong' odhi e menopause premenopause kod weche makamago mago to gin higni ok wanyal geng'o weche kaka pain ka kotenore kod twak mwabedo godo kodi insa nitiere kaka inyalo geng'e kata kaka inyalo gaye kata kaka inyalo thiedhe e mamoko gi be nitiere kaka inyalo geng'e dysfunctions ma mine nitiere gogi kaka inyalo geng' menopause premenopause to mane wacha adier lakini kochopo korka period gine pain mar sex kae obiro mana nikech tuoche ma sexually transmitted en mana ni koro idhi check up ma regular iwinjo dichiel kata diriyo kata didek owacho kata ni jok malando yienda muonya pain killers ko persist tine laktar if pain persists see a doctor tiyudo ka ji pain persist to kone doctor odogo o continue mana gi muonyo in gi shida dhine doctor uthiedhi chon timo hera geng' tuoche mabiro gi timo hera ere kaka inyalo geng'o gi rwak mpira raboyunga eto tinda neno ka en popular chon ne ok en popular en ogeng'o tuoche mang'eny
kata mna HIV, kata mna cervical cancer virus, kata mna mako ich, ogeng'o. Koro kwa nyalo keto raboyunga mondo watigo routinely. For the first time, nyocha romo gi mama ma 35 years, to se nyuol diriyo. Koro en gi nyathi ich mar adek. To ohera manotimo mokwongo, gosiepne, norwako raboyunga. Mwawuoro. Nikech ng'eny ji dwano ufil mundu ku mundu first time, naturally mokwongo. To naturally nodogi gi masira mang'eny nyalo wuok. Umundu. Prof. Kaka Waluya wachoga. Daher mondo mi ichiwie ote adhi nyime aneno ka pod intiere kod wach moro. Aparo ni korka geng'o kanyo to en nabedo health seeking behavior. Yani in ng'at moro ma ka shida in go, tiringi neno laktar. Ai minyalo geng'o gi raboyunga, tigeng'. Kapod ochakre, othiedhe. Ai ing'e kaka iyiero partners mabeyo, conflicts mang'eny mathago wi. Ji dere. Nikech conflicts. Yes. Conflict mana to do with weche hera. Weche hera. Emo miyo chuo golo kata pesa mondo dhi otim hera. Nyiri bende usore mana nikech hera. Mulna kar choma golo pesa gi dok. Debed ni onge kod more ode en bende ne en female sexual dysfunction to ang'o miyo choto golo pesa mondo gidhi ginyiew hera. Onge gi hera yot. To kwani hera ok donge jariyo. To kamoro ungo gi conflict to dendi to dwaro. To ok nyal yude kama legal. Kwani dhi yude kama illegal. Gik ma illegal ji timo mang'eny. Inyalo kata twei koyudi kitimo gima illegal. Sheria bende nitiere mabiro maki. Ero kama na nya prof. Daher mondo imi joma mine ote manyalo bedo kod sexual dysfunctions gi donge. Mine gi iwacho ni thothne gi ling. Ote mokwongo ma an owuon kotendre kod chenro mabedo godo kodi, danyis joma mine ni kik iling ka intiere kod chandruok. Kifwenyo to ne laktar mapiyo piyo. Ote mogik ma diher miyo joma mine. Ine laktar to make sure no thiedhi. Yeah. Kiki luor. Apa ni mano be message maduong'. Kiki bed shy. Yeah. Kiki bed shy. Shida moro ma in go tabu ni sex okwachi. Weru go uru. Beda open. Beda open. And then ibro na yudo thieth. The moment me say the in gi shida, tibro yudo thieth. Then you choose the right specialist. Yeah. Nikech kaka inyalo yudo ka jomoko believe na kata traditional medicine. Waganga mag jo kienyeji. Kendo kuro ji ng'enye malich by the way. Yeah. Ng'ato deher mondo mi otudre kodi, oneno chenro ni entiere kod chandruok mar lit, samoro chandruok mar dryness kata tuo mane wawacho cha, samoro chandruok ma ok obed satisfied, ok ochope plateau mane wawacho cha. To odwa ng'at mowuogo kata odwa ng'at makonye manyalo nyise ni wanyalo wuotho kama kata inyalo wuoke magi ma to dwaro namba ni inyalo yudi kanye kata yore ni mag tudruok nyalo bedo mage. To ani yuda Kisumu, Uzima University, lakini privately tinyalo yuda gine Mega City Mall. Kama nyalo neni individual basis. To kata kidhi racha be ibro nena. Kama kuro wathiedhe ji in a public hospital. Kuro bendi bro yuda. Lakini Mega City Mall bende antiere to mano to kuro ma personal and private. Yeah. Kuro namba ni 0725 33 55 40. Inyalo nonwa namba 0725 33 55 40. Ero kama na enya prof. Adukero kama na gino ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro achako go mbaka e weche mag ngima makare nikech nwa chini ngima makare en ang'o en bedo mangima physically, bedo mangima ipachi, bedo mangima nyaka socially kata gi oganda mopogore tiende ni ok en ringruok kende to en ringruok paro nyaka chuny. Koso kamano prof. En kamano. Ne jahera mar chenro mar penj laktar ageno ni konyori iluonga ni Ruth Otieno orete uru masane.